Hayden Duale ogolo chik mondo mi wit oko wechego mag thieth kata nengo mar thieth ma kalore gi oboke mare to nowacho ni seche mane Boniface nindo ne en siling 815 seche mano otho mano nindo mano emane bill mar osiptal kata bei mano winjo bed ni chulo nengo mar thieth kata kamano golo chik odhiambo ma kawuono kokalo kuom oboke mare koyamini emigao no mar thieth ni omenda go duto sirikal biro chulo kendo koro anyuola mag Boniface onge kod ting' mar chulo omenda mar thieth mabende winjo kanyo kane gikwayo kony kata kamano en kony makoro osetiek godo gi sirikal nyakoro Mogajwang. Kwa dhi mbele tendo kwach kich ochiwo siem mager ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni ponono ni nonro omiene ewi ng'anyo mayande otimore pacho kae kendo kelo tho kod kethruok mar mwandu to ndawa mar chik nyaka koro kaune. Ogaye mar okwach kich Mohamed Amin oyango ni okwach kich osendhiyo ji 485 matudo kod njore e kinde ng'anyo ma tarik 25 dweni kendo ma gin 2 kuom 5 mano okwale tesendo obila bende oseyudi. Cynthia Onyango nitiere kod ler. Ndalo 5 bang' ng'anyo ewi rapar mar rowere mag Gen Z manowito ngimagi dwe mar 6 higa mokalo, okwach kich onyenyo e lela nonro margi ewi kethruok ma piny Kenya noyudo e kinde ng'anyono manoweyo anyuola moko pacho ka ywagore yo. Mohamed Amin e twak mare moyiedhi odiochieng' ma kawuono oyango ni kit njore manoneno pacho ka manoweyo jo Kenya ka kwano lal ne opangi kod jogo mane geto ketho kwe mathurka. Evidence indicates that the individuals were strategically mobilized and transported particularly into Nairobi from various parts of the country not to express their legitimate grievances but to execute a well-coordinated agenda of disruption and violence. Olero ni nyaka sani obila mag okwach kich osendhiyo ji maromo 485 kae kwan ni ji 448 osemaknegi bura e doho ka ji maromo 37 emedo non tudruok margi kod njoreno ma tarik 25 dweni. 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. Owacho ni nyaka sani magina 2 kuom 5 mayande okwal kod jonjore bende oseyudi kachiel kuom maginago bende osenyaka tigo e timo njore otieno manyoro. A rifle that was stolen from Kikuyu police station was used in the commission of violent robberies within Naivasha police station. A grenade launcher, 4 guns and other police equipment including uniforms and anti-riot gear stolen have so far been recovered and the perpetrators apprehended. Amino wacho ni chenro mar monjo tesende mag obila, doho kachiel kod ute mag sirikal en ataro mar chike mapacho ka ma ng'ato ang'ata moyud kani kod tudruok mar kethogi biro neno gima ne punda oneno e burbala. Destroying critical government infrastructure. I mean, how will you define such characters if they are not hell-bent on causing anarchy in our country? Which is, and if somebody causes anarchy, then in my own interpretation, that will be synonymous to an attempted coup. Maoko mungo wach, Amino siemo wang Rigathi Gachagua, kendo nyise ni obed kong'eyo ni katiba mapachoka, oko ume, kendo ponono yud ni en kod tudruok moro amora kod ketho moro amora mar chik, to biro neno gima thuondo lweru no neno. He is subject to the laws of the land. If in our investigations, he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Okwach kich olero ni gie sani, moko kuom ketho maginono, oting'o nek, bembo, kuom marang'enge e kind ketho mamoko. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing,
robbery and as well robberies with violence, and possession of illegal firearms. Director mar okwach kich Mohamed Amin osingo ni gibiro timo duto manyalore mar keto adiera ewi mago manone pacho ka tarik 25 dweni kendo chiwo siem makende ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni ponono yud ka en kod tudruok e lweny manone pacho ka to ndamo mar chik ibiro kaune. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar okwach kich. Okwach kich omako chung' motegno ne gin gionge kod jandiko mar mbui manyinge